Migori. Tarik achiel dwe mar 12 higa ka higa, piny ngima hingo odiechieng' tuo mar ayaki ka kore ng'iyo okenge ma osego e kedo gi landruok kute mag ayaki. E kaunti ma Homa Bay, wamenyo moko kuom pek ma jogo mantiere kod ng'ol mar winjo to dak kod kute mag ayaki e kaunti no kadhoe. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich, nolimo achiel kuom jogo kendo losonwa sigana e yo machal kod mae. E gweng' ma Karading e kanchur bura mandhiwa waromo gi Charles Nyagilo, jahigni 54, ma en achiel kuom jogo mani kod pek mar winjo e kaunti ni, kendo osedagi kute mag ayaki kuom higni 10 sani nyaka ne ogam kute mag ayaki 2014. Ka okalo kuom jalok wach Anthony Atieno, Charles bedo gi siso mar pimonwa chal mare kod wuodho gi kute mag ayaki kuom higni 10 sani, kata odoko ni oneno pek e osiptal mokawo yedhe mag ayo kute mag ayaki. Tuoni noyuda kode 2014 nyaka sani, kendo asebedo kadak maber, anana maber, akawo yath, adhi mbele gi kawo yath, kendo adaka masawa. Koro adhi ga osiptal mondo timna ga hocho, lakini nikech sign language jogo kia, koro wan wadhi adhiya to ka understand gik minyisowaga. Osiptal ma Marindi ma en chiegni kilomita 7 ka owuok e dala Charles manitie Karading e kama osebedo koyude konyruok mare ka okawo yedhe mag ayo landruok mag kutego, kendo kayo neno pek nikech onge ng'ama loko ne weche kata puonje ma ichiwo negi kapok gikawo yedhe ma kamago kod kaka owinjore bed ni gitiyo gi yedhego, kendo ma osekelo ne hinyruok mathoth. Badhi osiptal bang' dweche adek kadhi osiptal. Challenge maduong' en weche mag wuoyo. English ma gindiko nowaga ok awinji. Koro yudo mar ka wan kwadhi to gindika gige gigo to imi yath mimiyi. Koro yudo ka samoro ngimana ok dhi maber. Onge kata kaka inyalo nyisi ni titi imuonye nang'o. Ni government nyalo bedo gi interpreters osiptal, nikech interpreters onge. Nikech joma wuoyo gi kidhi ineno ma ka gin giwuoyo awuoya, to wan ok wanyal winjo ka gato wuoyo. E pare ka en japur mang'ula, kendo kata odoko ni en kod kute mag ayaki, to ma ok omone timo tijene mapile, ka geno mare maduong' e kinde ma piny ngima dhi odiechieng' kute mag ayaki en ni sirikand kaunti ma Homa Bay biro winjo ywak jogo mani kod ng'ol mar winjo mondo kednegi jolok wach osiptende mag gidhiye, ka bende ojiwo ber mar ritruok. Akwayogi ni kik gibed gi weche mag bedo mag gi partners mang'eny ok ber. Nikech sama ibedo gi partners mang'eny, iyudo tuo, kata samoro idhi gi ng'ama winjo wach ma samoro ne mono tuo. Koro nikech wan ok wawuo, tiyudo ka wagamo tuo kok wang'eyo. Min ode Caroline Achieng' ma bende ni kod ng'ol mar winjo, to kata kamano chal mare ni kare, kendo nyathine ni ma dweche 2 ler kendo onge kute mag ayaki, lero kokalo kuom jalok wach kako tiyo kod yedhe makonye mondo kik ogam kute mag ayaki, to kata kamano neno pek osiptal kaluwore kod onge mag jolok wach. Higa 2019 nwadhi osiptal piyo gi wuon parwa, kasto nitie yath manomiya ni mondo akaw mondo amuony mondo omed miya bed gi ngima makare. Koro amedo mana muonyo yadhno pile. Anto aonge kod kute mag ayaki. Nan gi nyithindo 3, to achiel nosenindo. Nen gi shida mar meningitis. To nyathino to nonge gi kute mag ayaki. Sani an gi nyithindo 2. Nyithindo 2 go gin negative. Gin gionge gi kute mag ayaki. Akwayo sirikal mondo konywa ni kaka inyalo puonjwa ni to yath onego bed ni wakawo nang'o. Riwruok mar jogo mani kod pek mar winjo e kaunti ni ma ong'ere ni Tunaenda Deaf Empowerment CBO ywak ni ojwang'gi, kendo jokanyo magi mani kod kute mag ayaki neno matek mokalo ute mag thieth ma gikonyore nikech onge mag jogo eko manyalo konyogi e loko weche. Iyudo ka nitiere nurses, doctors go ok ginyal ng'eyo wuoyo gi jowagi. Kata kaka odwa lero ne ng'ani to ngimani ang'o matimi tek, nikech iyudo ka nitiere jowa man gi ng'ol mar winjo to ginyalo ng'eyo ndiko, to nitiere moko mok nyal somo kata. Koro jowagi moko nigi kute mag ayaki, sama omako ich monyuol, daktari miya yath, okia ni to yadhni imiye nang'o. To koro kata kaka daktari nyalo jiwo ng'ani ni yadhni onego ikawe e yo makama tek.
Coordinator dual mar National Syndemic Disease Control Council e county ma Homa Bay kone sirikand county mondo yo kete maino endiko jogo mani kod lony mar loko wach manyalo konyo jogo mani kod pek mar winjo e ute thieth mag yude konyruok margi. Pod ok oket ji moromo manyalo loko negi. Nitiere jok matimo ma to ok namba gi ok oromo nikech Homa Bay ka wayudo ka koro jok ma nigi tabu ma ok nyal wuoyo, ok nyal winjo wach, namba gi duong'. E kinde ni ma piny ngima ingo odiochieng' kute mag ayaki, sigana mar Charles ng'ise lela chandruok mamoko kuom jogo man kod pek mar winjo to dak kod kute mag ayaki kale e kinde ma gidhi manyo chenro mag thieth e ute thieth mag piny owacho. Kwayo margi en mondo mi piny owacho yie winjo ywak margi kendo ket jogo eko manyalo konyogi loko wach mondo ngimagi kik bed kod chandruok. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.